E laro mar doho ma JKIA mondo mi olernwa kaka weche chalo. Efi kinyalo winjowa, inyalo nyisowa ni to jogo eko ma bende ochopi e nyim doho owacho nang'o nyaka e thuolo ni, omigi rambun koso wachne nade? Efi. Erokamano ahinya Milton, awinjo makare. Gisani wantiere e doho JKIA, mano JKIA loko, kama nitie achije moko abich ma itudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul mano Omondo Were. Achije go eko ochwal e doho kawuono gi kaka Alan Ogola en jachiw arita kata bodyguard mar mosenindo Omondo Were. Wantiere gi Walter Owino ma bende en driver mar Omondo Were. Nitiere achich machielo Ebel Ochieng'. Ebel ong'ere gi nying mar Dave Kalo, kendo en director mar Lake Basin Authority. Nitiere achich machielo ni Dennis Tewe Manyasi kod Edwin Oduoro Odhiambo. Kata kamano, nitiere achich mar jal machielo miluongo ni Philip Aroko. Philip Aroko ochopo nyoro kowuok kuom apisas mag Okwach Kich mondo mi ochope tesendo bila moro amora mantiere machiegni kode, kaluwore ni en bende itimone nonro kaluwore gi nek mar Omondo Were. Koro otieno manyoro Philip Aroko nochopo nyaka tesendo bila ma Gigiri Police Station. Nochopo kanyo gi okil mare mano Danstan Omari. To kinyi ma kawuono kawachopo doho, okil mare Danstan Omari olero ni Philip Aroko ok ging'eyo chal mare, pok ochiw thuolo moro amora ne anyuola mare mondo mi onene, kendo ok ochwal e nyim doho kamoro achiel gi achije mamoko abich kande. Koro ne okil mare Danstan Omari dwaro mondo mi ochiw ler gimomiyo Philip Aroko ok ochwal e nyim doho kawuono. Kata kamano, apisas mawuok e apis mar jamin wach e lo sirikal kata Office of the Director of Public Prosecution wacho ni Philip Aroko nochwal nyaka e tesendo bila morwake e tesendo bila ma Kasarani kar saa 6:18 mar otieno. Jang'ad bura kawuono bende owacho ni nyaka ne rwak Philip Aroko e buk kar saa 6 mar otieno kata seche 4 pok orumo. Omiyo mano nyaka girit arita nyaka kinde mang' chwal Philip Aroko e nyim doho mondo mi owinj ler kata okindene ochiw pachgi e wi nonro ma kamaendi. Kaka achije mamoko abich giendi ooro kwayo margi e doho mondo mi ochwalgi e doho mamoko kaka Kibra Lopot kaachiel kod Milimani Lopot. Sani mago e doho mantiere machiegni gi kama masira kata nek mar jaod bura ma Kasipul notimore. Mana kamano kaka weche osebedo ka dhi nyime e doho kaendi, kendo bura no endo pod dhi nyime. Wantiere kanyo gi apisas mag Okwach Kich gi apisas mawuok e apis mar jamin doho kaachiel kod okinde mag achije giendi. Korang' ne wamed chiwo mana mathoth ma owuok e bura ma kamano. Milton. Erokamano ahinya Efi Nyakidi, achiel kachiel kowuok e laro mar doho ma JKIA kama